Nyakwara Mugiajwang' chenro mar mine wacho otieno makawuono watwako tudore kod chenro mar serikal mar ng'ado wi budget mare. Mae biro bang' jatend piny Kenya William Ruto winjo kowacho ni nitiere moko kuom omenda manoketne sectors mopogore opogore pacho kae mibiro bed ka igolo oko, kendo mano koro biro bedo ka nyiso ni nitiere omenda moko makoro biketi ne migepe makamago. Kwachiwo kod ranyisi, wantiere kod apisi mano mar min oda jatend piny Kenya, min od jalup jatend piny Kenya kod min od jatend jotend migepe. Mago moko kuoma apise manyaka sani koro omenda magi ogol oko ewi budget manosom mar hik omenda mar 2024-2025. Omenda maderom bilion 177 sani koro ogol ewi budget makamano. To magi duto bende biro bang' ka serikal ma pacho kae kata jatend piny Kenya William Ruto norema keto koke paro mar chika mar omenda ma pacho kae kata mahigani mane koro nyaka sani koro miyo budget mano mar trilion 3.992 manosom e pacho kae. Budget makamano koro nitiere rema mar omenda maderom bilion 346 manitiere rema omenda makamano e budget mahigani. Mano momiyo jatend piny Kenya okawo okang' makende mar ng'ado wi budget ma hik omenda ni mar mondo mi omany yore mopogore opogore mar neno ni serikal otiyo kod pesa minyalo choki e pacho kae mondo otagodo tije mage e sectors mopogore opogore. Kotudore kod ng'ado wi budget, Nyakwara Mugiajwang' ma network madabedo godo otieno makawuono kod janon weche mag uchumi mano Masi Ongonge matudore kodwa achiel kachiel e yor lony manyasani mano mar Zoom. Oimore Masi, iriyo nade otieno makawuono? To kotudore kod okenge ma jatend piny Kenya William Ruto ne olando mano mar ng'ado wi budget mare, bende en okenge makare manyalo konyo piny Kenya odhi mbele kata bedo ni pesa makamano koro onge nyaka sani? Masi. Oimore Joyce. Koro king'iyo budget ma ne ogol finance bill ma 2024-2025 higa 24 ma higa 24-25 koro dhi chuno ni kaka nogol bilion 177 mowach ni idhi ng'adi ma ok dhi timo ang'o, nikech kwang'iyo en yo ma serikal yudo godo pesa ma gitiyo godo. En ni nyaka chulo ushuru, to machielo ma gintiyo godo kaka ginyalo yudo pesa en ni nyaka koro wadok ang'o, waduok budget piny. Koro budget piny kaka ne jatend piny osewacho ni idhi duok budget piny gi bilion 177. To gimachielo monego bed ni serikal ne ng'iyo ni nitie gik miluongo ni leakages gi inyal tim. Wasewacho kinde ka kinde ni waonge pesa to wachoko, but king'iyo komachielo en ni pesa ni itiyo kode nade. Koro ka ne ng'iyo gik manowacho ma achiel kuom gi ni parastatals kata state corporation matene ni kembe mag serikal idhi duok piny. Ma gimosebed 47 idhi onego bed ni ing'ado oko, bedo dissolve. To king'iyo ma en gimosebedo kiwacho igni kia higa 26 mane jatend piny mokalo, jatend piny makoro nowe tich nowacho ni nitiere kembe mek serikal gi ma gin tich gi gin chama pesa. Koro iyudo ni choko pesa ka jopiny to gin gi chama magi manyicho onego bed ni nosetim chon. But shida madhi bedo nikech nowacho ni jotije parastatals gi idhi duok e ministries. Matende ni gimidhi yudo ka en ni budget mane chulo godo ushuru cha idhi gol kore parastatals badhi bedo dissolve gi tidwoki ang'owa idwoke ministries. Mamano kata kaka dhi bet ni nitiere budget savings madhi bede kata duoko omenda mitiyo godo pod ok wabing'eyo. Kasto gimachielo monego serikal onego bed ni tiye kabisa wasebedo kwa wacho en ni
jotich piny jok monde gi sirikal nitiere pesa mang'eny ma itimo ang'owa miketho. Iyudo ka jogi gik machalo training mano chakore kata ka jo wabunge ni iyudo ni wabunge owuok ni dhi timo gimiluongo ni benchmarking kata ni training mitimo oko. Kadang' sirikal bed ma ni gima gidwaro ni gimin gima ni gidhi timo gima giwacho. To kata dweche 6 kende Joyce kadang' watim ang'o kadang' wa gol wach ni ji dhi oko ni kia dhi training dhi benchmarking gidhi neno king'iyo gigo maber gina wuotho ni jo sirikal oseyudo ni nitiere kidhino ichulo ni ndege kaka jobunge tichulo ni ang' ne gidhi first class michulo ne gi ndege. Kidhi hotel ma gidhi dak kendo ichuli ndalo mitimo ka ibet oko ndalo 10 tichulo ni ichuli tich madine ni nitiere kae ichuli tich monego be ni tiyo timi yango imi allowance gimiluongo ni per diem. To kang'adi matin masi bende nitiere migepe kata wanyalo wacho ni migepe mag sirikal kata kembe mag sirikal mago maderom 47 manyaka sani koro nowach ni kaluwore kod tije magitimo machalre ibro bed ka ivunjo gi kaito iriwo gi kod migepe mamoko to jotije makamago bende ibro bed ka itero mar mondo mi otie kembe mamoko. Kwang'i adiera mano bende en ng'ado budget adiera kaluwore ni kata bedo ni ogol kata olor kembe makamago to riwgi e kembe mamoko to jotije makamago bende podi odhiga dhiwa. Mano bende nitiere lokruok mobokel adiera kaluwore ni jogo dong' be podi biro bedo ka tiyo kendo sara podi bo bed kichulogi kose obo bede yo machalo nade Masi? Owe mwawacho ni kaka nawinjo ka anowuoyo mbele na nowacho ni Zakayo oselo lakini pod obede tie yien nikech king'iyo kembe 47 gieni kata koketgi ni koro ok giti to jotije gi tolo ogol mshahara odoke ang'oa odoke parent ministry ma iyudo ka recurrent budget ma mshahara mwasewacho ni osebedo mang'eny kabisa en atamalo 48 ma onego beni odok piny to atamalo 35. Bo iyudo ka mano en ni en transfer ni oloko chal ni igolo lweti korachich tidwoko ang'o idwoko koracham mano gima ji ma takidhi duok tiyo gi pesa piny kanyo to onge ema nowacho ni austerity measures kata weche mane jatelo wacho ni idhi duok godo tij pesa piny king'iyo gi kata mano wacho ni CAS ni ok dhi ndiki mano ne en gima kata budget mar higa ni nikech kot nosetimo ang'owa kot nosetamore ni CAS ok tim ang'o ok ndiki makanyo to tim ang'o owuondowa. Gima onyalo wacho maber kabisa ni kata king'iyo ni jok ma jotich sirikal ma igni 60 ng'ato kose retire iyudo ka pod ichako imiye contract mondo ti sani ni kadebe kabisa to kata iga nikech gimwang'iyo nyithindo manwaneno kowuok oko kande nyithindo ka ng'eny kabisa Joyce ne nyithindo ka iyudo ni nyathi osomo kendo gin nyithindo mosomo kabisa iyudo ka jonyuol otiyo gi pesa gi otero nyithinde skul kasti biro ni dhi bet gang'o ibet gi nyathi e ot ma anto kaka neno to finance bill nieni ena trigger nyithindo gi osebedo gi weche mang'eny kabisa ma kata wan wasetimo kaka wan jopiny bende wasebedo godo to kwa wacho gande to jok mwaluongo ni political class kaka gitimo kaka giduoko ji koro sani ni nyithindo gi nomiyo ang'owa kiyudo gik magi wacho ni confidential budget manyiche kia ni en $1,800,000 be otim ang'owa ogol. Gimachielo ming'iyo mano chako wacho kendo ni Harambee ni jok tich sirikal ok dhi timo ang'o ok dhi go Harambee ma ne en gima nogol chon ok sani ema ang'owa
chik nosegole chon. Masi Ben mana ni gimachielo ma bende dagom mar mondo mi walose en kotudore kod gope nikech wang'eyo ni gope ema thung'o piny Kenya ahinya nikech bende wang'eyo ni sirikal kinde mang'eny ojawacho ni nyalo bedo ni budget ma wakalo e hik omenda ka hik omenda nitiere malo kaluwore kod gope mathoth mane sirikal oyudo ka nitiere e kinde mane gidonje telo. Gope ma kamago ere kako onego bed ni ichulogi kaluwore ni nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto nochuga put mabiro bedo kanono kaka gope nitiere sirikal mamalo kod mano mar counties kod neno kata manyo yore mag chulo gope ma kamago. Wach gopego to wanyalo timo nang'o kata obedo ni sani koro ong'ad budget mano mar hik omenda ni? Wach gope kata sani onge ng'eyo malong'o ni gope Kenya gin adi. Nikech mokwongo noket siling ni nonego bed ni gope Kenya ne chopo okwongo onego bed ni nochopo million ne nitiere gima wacho ni siling manoketi mane ni gope nok onego bed ni kalo kanyendo. Kasto jogi odhi obedo mariek to gidog giloko ni koro gope onego bed ni en a percentage mar ang'owa mar gross domestic product GDP. Koro iyudo ka GDP to keeps on fluctuating. Ok en ang'o ne nitiere gima wacho ni GDP keeps on fluctuating. Ok en ni ochung' kamoro ang'o kamoro achiel. Koro king'iyo kaka by March higa 2023 gowi mane wantiere godo ne en trilion 9.63 mane en 66% ama tamalo 66 mar GDP ma Kenya. Koro gope to dhi chuno ni nyaka watim ang'owa nyaka wachul makata budget manoketi ni nwadhi chulo gope tibo chul makata koro wadhi kwayo mondo kok watim ang'o wachul to gope to nyaka ang'o jo Kenya dhi tim ang'o chul. Gima dwani wang'e sani ni gimiluongo ni domestic borrowing miyudo ka sirikal okawo pesa ni ei jopiny ma Kenya ka onge ng'eyo ni pesa no en pesa di kendo iyudo ni mano ng'eny moingo kata ng'o oingo kata mwakao oko machalo ma kuom IMF World Bank ng'eny ma iye ma piny ka ni sirikal otimo ang'o ouso bonds otimo nang'o ng'eny moingo ma onge kata ng'awo ng'eyo mano. Koro nyaka sirikal duoka tiyo gi pesa ne piny mondo wayud pesa kaka watimo ang'o kaka wachulo mondo wachul gope gi eni. Waseyudo ni sirikal ni ema tiyo gi pesa mang'eny moingo te. Nikech king'iyo kaka pesa michoko gi jo KRA te pesa ni dhi e yo mang'eny mitiyo godo to ke yo maber. Kata kaka wuotho kaka jatend osebedo kotimo ang'o osebedo ka wuotho. No wacho ni omanyo ne nyithindo gi tich. Nyoro ka ne nyithindo gi obed piny nyithindo gi nonyise ni ng'onyise ni en tije momanyo ne gi okogo ni gidwaro tije goendo. Gin gidwa nikech king'iyo utiyo gi pesa mang'eny sani naneno ka giwacho ni gimedo pesa mar HELB milongo ni ma funding model man nyiche gikelo manyien ma HELB ma beji mang'eny pok otimo ang'a gi mang'eny pok owinjore ni gimedo pesa noendo. To koro kisetiyo gi pesa mang'eny e puonjo nyithindo to ang'o midwa ni mondo nyithindo gi odhi otim ang'o odhi oti oko. Matiende ni skills ma ipuonjo nyathini kasti tewe ni mondo odhi oti ang'o odhi oti ka jirani. Nyithindo gi nonyise ni gin gidwa ni mondo gitim ang'o gitiye piny gi kaeni mondo gichul taxes piny kae e piny gi kaeni mondo gitim ang'o gi develop piny gi. Mama no te en adieri nikech kata in kaka in aparo to kinyal puonjo nyathini ni to ka gine ni tidwa ni mondo idhi tim ang'o ine ka nyathini tim ang'o tiyo ka jirani
gimachielo kendo ma sirikal ni nonego nikech kata king'iyo mana mapiyo piyo masi thuolo marwe maneno korumo mana mapiyo piyo kaachiel kod wachni mogik kotudore koda ng'ado wi budget kawuono waonge thuolo malach ahinya e twak ma kamae. Wacho ni gik mane president owacho king'iyo ne gin ma gik moko madhi 7 madhi 10 to madieri ma kaka dang' wach ni mantiere minyal wach ni nitiere kaka dhi duoko ich pesa piny en matisndi ok gin mang'eny kaka opawono maber samoro kata kowacho ni 177 billion ni gidhi timo ang'o budget cut yudo ka bibedo matek mondo tim ang'o mondo obi odog kama nindo but king'iyo kaka wuotho ma ji dhigo oko matich sirikal king'iyo gi wabunge naneno ka wabunge mshach gi mano osemedgi odok ang'o ni wacho ni tarik 1 dwe mar 1 osedok oduoki kaka mshahara ne nitiere chon. Wanyalo timo kama nindo kata king'iyo CDF gin gik ma iyudo ka basari CDF itimo godang'. Koro gimwa wacho ni sani yeni jotich sirikal nitie gimiluongo ni lifestyle audit. Onego tim lifestyle audit ne ng'ata ma ja sirikal kata kitimo bang' higni 2 onego ng'e ni iyudo pesa di ma en mshachi nikech mshahara to ji ong'eyo te ni jatich sirikal ka in e gine maka tiyudo pesa di. Koro ma en mshachi to magi gik mitimo mwandu miyudo gi iloso gi nang'o. King'iyo payslip mar kata MPs iyudo ka payslip ng'ato onge gimoyudo nyisa nena ni ng'ani eni kata en MP odwa survive nang'o nikech nyaka nyithinde mogik masi thuolo e morumo wachni mogik mosa ahinya wachni mogik thuolo marwe morumo. Ana wacho ni it's a small and gine matis kabisa kaka serikal onyiswa ni ka en non-essential travel gik machalo travels and gang'o gini onego gol tete gimane serikal wacho ni ging'ado ni budget cuts ki magi to omulowa mula gimo pok ochako timo ang'o pok ochako goyowa to nyithindogi Joyce to pod bok titimo ang'o ok bi weye. Erokamano ahinya CPM Masi Ongonge kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak e chenro mar mino wacho kotudore koda ng'ado wi budget. Nyakwara Mugia Jwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mar 2 e weche manyien mag oimore bang' yueyo taduoga dhi mbele kod weche manyien kik idhi mabor.